where the government was sending information to counter our attacks. The small group of 2 people who were paid to disrupt and send miscommunication through an organization that we formed, who we are the members, called FPTS. That FPTS, today we have agreed, actually we are going to disband it. We are talking. So to us, we are together as Matatu family. These are the owners. We are not talking about workers. These are owners, the investors. So we are together. Yes. Jodak Manaro kod Garissa bende duol achiel osiro ng'anyo mar matatu kagiwacho ni en okang' makare mar chiewo sirikal mondo ne ni ratiro dok e apaya, chiko miluor kama sira oneno kendo jowuoth obedo kod arita mowinjore. Tunaunga mkono wenzetu kutoka CBD kule Nairobi, Kenya, ambao walifanya strike. Tunaunga mkono hilo jambo mmefanya jambo la maana sana. Kwa hivyo endeleeni na muendelee ili wakome watu wa bodaboda. Kwa hivyo shida ambayo tuko nayo ni mingi. Tunaunga mkono tukipata ripoti. Jodak Manyahururu to korka korgi onyiso paro mopogore. Sasa hii issue ya kusema ati tunagoma kwa sababu motorbikes zinapigana na magari, ati wanashoma, watu wa motorbike wanashoma magari, sisi kama watu ya matatu hatuwezi tokea juu ya hiyo maneno. Lakini kama ni diesel tunaambiwa juu iko bei ya diesel iko juu sana. Hiyo ikisemekana tutoke kwa sababu bei ya diesel iko juu, hapo tunaweza tokea asubuhi na mapema. Gisingo kendo buogo dhi nyime kod ng'anyo chieng' wuok tich ka wuok tich konde duto mapachoka nyaka chopo bila mak jogo ma osebedo ka wang'o nyamburko kendo arita mar jowuoth kod mwandugi keti e ong'ala manyime. The government, the force, the police, the energy that you have deployed today to try and disrupt a peaceful demonstration by public transporters, we would like to see their same energy with the people who have been burning our vehicles and beating up our drivers on the road. And our grievances are very simple, that there are those hooliganism within the border sector who are burning our vehicles. All of them must be arrested, and all the vehicles which have been burned, they must be compensated by the government. Cynthia Onyango, Ramogi TV. Mokuom bodaboda bwa Masiaya yogo kuo marapiko kod rochro karita kwe ma ojimbore boma gino machunogi mar loro tije samachon kendo odok pacho ni mar jonjore moko monjogi kendo rodhogi motelo ne lal marapiko. Kaka Steve Bikolero, jo bodaboda go oseotendari takwe bomano kuom yole tich kendo rem timo nonro makare e ripode mag jore matimore kata mitimo ne jowetegi kae thuolo mar jumbe ariyo kende moheo jo apika 4 osemonji kendo ng'at achiel owito ngimane. Kata odoko ni sekta mar bodaboda ondiko ji mathoth pachoka kuom thuolo mar dweche ariyo sani, jo apiko e boma ma Siaya kod alwora mare omedo dak kod luoro ni mar kweth moro mar jonjore osebedo ka monjogi kendo lal gi apikogi, gino ma giwacho ni timore odiechieng' kod otieno. Adier makar kende insecurity rach. Kata mineno ka wuoyo ne abende na sekali gini jokwoe nosedil koda mogoya mo otimona gik magalagala mopogore. Lakini ondamo manokao kech wan gi joma ne obeni ritowa, askache mane obeni ritowa, ok raneno action moro amora manokao. Tim makochno oserocho handgi ni mar gidok pacho chon kalore kod luoro mar arita margi. Ok ber kech iyudo ni iriembo pikipiki to kochopo kata saa 3 otieno to kinyal bedo firi kiriembo apiko nikech ibiro yudo ni tie apike moko maluwi toki to gin gi light mabende opogre to kech giriembo apike madongo moingo mari ipomo na giseloro ni to gigoyi gima ya apiko kitemo luwo to onge gomitime lal kamano. Dira makende en ni Siaya ka ngima mar bodaboda ma ohala matiye ok ber nikech gibende gin mana yorgi mayuto to yorgi mayuto jomoko loko yorgi mar ohala mar nego jaboda to kawo apiko. Jumbe ariyo mokalo jonjorego nomonjo Joshua Obwar, ja apiko mane oriko riembo apaya makalo e rangach mar log tich ma Siaya kendo wegi reme dende bang' tong'ege ojalo magikone to nyocha wito ngimane od thieth. Kamano bende
jal machielo pod kedo gi ngimane e od thieth ma Siaya bang' jonjore moko monje apiko tieno manyoro e gweng' ma Nyadorera. Kumwa chungi mwa adres weni chien na waka me stage manyo negi achiel kuomwa to me stage mosebedo kinegeji machielo negi butka police achielo negi dhoget mar governor. Koro stage ni kod shida. Lipode magisebedo ka gichwal ne tendarita kwe kaunti ma Siaya pok onyuolo lemo ka koro gichiwo thuolo mar ndalo adek ne komanda mar obila e kaunti no mondo luong romo mapiyo kodgi mar manyo yore mag bero arita kwe nono to gibiro bago ng'anyo mar tipo e boma no. Wan kaka jo border wawacho kawuono gudol maduong' nuko chakre kum county commissioner motelo security Siaya county as a whole wadwan mondo wago kode meeting ka wigni pod ok orumo mondo pimwon thum kod ang'owa jakuo thum. Tiyudo ka jaboda tinego higni lokre to ng'ama nego jaboda to ng'ama nyalo fulo onge. Mang'iso ni sirikal ong'eyo to pandwa. Omiyo wadwan wami sirikal ultimatum. Nuko chakre kawuono wamiyo sirikal mar Kenya kokalo kuom OCS ma Siaya 72 hours mondo mi gitimnwa investigation ginyiswan jomag makwalowa to jomag manegowa boda power. Kwayo margi ne tend kaunti ma Siaya en mar keto taya peyni mayudre e chuny boma no kaka achiel kuom yore mag duoko chien midhiero no. Akwayo county government ma Siaya ni tache mondo liel. Onge mar taya man kanyo nomiyo jogo advantage. Kora owacho ni taya ne onge mana advantage ma jokue. CCTV onge mana advantage ma jokue. To gigo pesa gi thin. Pesa mikwalo e weche mag procurement ka ng'eny. Minyalo keto go CCTV Siaya county mangima. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya. Jotiche kembe sukari pacho ka ochungo ng'anyo mane gichako tarik 29 dweni mondo mi gichiw thuolo ne twak madhi nyime mar neno kaka inyalo chop dwaro margi mar osara. Ng'anyo no yande oseng'iko chenro e kembe sukari kaka Muhoroni, Nzoia, Sony Sugar kod Chemelil kamane jotich machon kod masani bende chudo maromo bilion 18 ne gidware. Kinde romo mane ochuoye kom kwa jatend migawo mar pur Mutahi Kagwe kod jodito mag riwruoge jotich kembe sukari ne gichopo winjruok mar chulo jotich bilion 1 e jumbe 2 ka chudo mamoko ibiro tim kokalo budget ma kojolo kod budget ma ibiro los mar puothe kod od bura mamalo kata mibro puodhi kod od bura mamalo. Kagwe okwayo jo od bura ahinya to mawuok e gwenge ma ipure niang' mondo mi obed e opara manyime ene ni omenda wuok mapiyo mondo ochulgo jotich. That in the supplementary budget, this money that we are pushing for, this money for the workers, they make sure that that money is in the budget so that we can be able to meet these obligations without necessarily waiting for a long period in order for us to be able to clear. In fact, I wish they would just get that bulk money, we clear this issue so that we can rest the matter. That would be my appeal, because that way we stabilize the sugar sector once and for all. We know that conditions that prevailed as to call a strike have been addressed, and we are continuing to address because the government, the ministry has allowed us to continue engaging either directly or through the transition committee. We want to appreciate the initiatives we have taken, more so Sugar Board to take up initiatives that are very sensitive to the workers, as we have indicated to them. The payment of the arrears, which is coming within the next 2 weeks. We appreciate that. And we want to just indicate that since we are now engaging and talking, we'll ask our workers to go back to work. Jagore bad migawo mar pie pacho ka Midusa Samuel Alima ochako chenro mar siro jopur mawuok e alwora mar Nam Lolwe e kar chung' od bura ma Suba North, kaunti ma Homa Bay. Gidwaro maneno ni jopur ogolo chiwo moromo maginyalo uso kod maginyalo tiyo godo e miechgi. Kinde ka kinde jopuonj oketo geno margi e pikoth magitimo godo chenro mag pur, kata kamano
mago jopur oketo dwaro mag chenro mag pur kata kamano pek ma ikelo kod lokruok mar futo mar yamo e kor lwasi osemiyo jopur yudo lal nikech koth mabiro matin. Halima wacho ni gisani jopur mawuok e alwora mar Nam Lolwe ok onego ket geno margi e koth ka ok onegi gi teko mar golo chiemo maromo ka gitiyo gi yore mag keyo pi. On rain-fed agriculture. This rain-fed agriculture has not been very reliable. This rain-fed agriculture failed in the second season this year. Koro, mondo jopur oyud nweng'o maber nyaka wati gi nam. Nam pi nam ng'eny. Ji mang'eny nigi lope mondo nyaka dho nam. Koro akelo pumps gi as a pilot. Mondo gigo pi kae nam to dhi e puothegi. Ato gipuro alote, gipuro nyanya, gipuro kitungu. Nikech all along, taos maka yudo gigi ka Kisii. Ato natim reverse. Mondo gigi koro waka kadhi oko. To irrigation ni ene koro gima nyalo konyo. An especially a japur. Kendo asebedo kapuro to gima chandowa kabisa en gige tich machalo kaka generator. Wagone jatelero kamano kuom kelno generator kawuono kendo wa expect ni obiro kelwa nyaka pipes bende. Generator manyo tiyogo nyo nigi breakdown. Koro kuom mano kwedo generator manyien kama to wamor. Sani koro kothe ema koro wadhi manyo. Wadhi puro gi kwe kendo wago pi kaka lot nyalo yudo pi, nyanya nyalo yudo pi nikech ne wan gi lak mar pi. Nikech pi ema lot chamo sani chieng' rieny. Onge gimoro amora man watimo nikech ni waonge generator. Sani jatelo miwa generator. En erokamano ma wan go kendo mor wan go maduong' kabisa. Waka yo machielo Nyakorom Gajwang' chenro en oimore erokamano kuom medo bedo kodwa. Ozum Kapita wacho ni entiere kodwa ka entiere Lwanda Konyango Migori County wacho ni wuoro wach mar nek motimne japuonjno ma nikech lo. Mandela Oniala mar Kibiri Ward wacho ni entie gi Mini Chris Oniala wacho no morgi kaka Ramogi TV kelo weche makare nyota wacho ni nego rawer ni koro halo chakra chaka motegno benitiere gima biro tieko masacha paya e Kenya kadie openjo kamano achiel kuom gen luwo chike mag apaya kae to bende ka oganda ni e paro makare gineno ni giluwo chike gino mara en gi biro rumo. Waria John no wacho ni nyota onge mibadhi nikech from your phone anyone who qualifies dial mana *254# and follow the procedures. Otherwise, watch on Ramogi TV and Ber Kisumu County in Kanya Malaya, Waria code Anti Joyce Kantiere Nyakach. Bendana no kanyo ote Orgi James Wariaga wachoni weche gichopo ne makare en bende osebedo kod nyaka ne wachake saa achiel rameny piny nyaka sani wachoni podokete mana kae Ramogi TV. Mwalimu Faith Mzongo bende wacho ni podokete mana ka hechendo mado imore. Isaiah Atiang Nyakwar Migire wacho ni entiere Kano Kimira Kanyang'oro School hemone no weche gi makare kae to Biox I wacho ni wacho ni weche go mag ODM montie kako winjo temo golo pache kacha Gordon Jacoper yani ni kacha wacho ni nitie mlolongo wacho kanyo ni Dr. Oburu Oginga kedo maber ahinya onyise kanyo ni you have our full support. Obado Pius kata Pius wacho kacha ni nitie Migori County wacho ni ka Governor Ochira ko kanyo mwene weche gi makare. Richard Maruru ntiere kodwa wacho ni entie Nyatoto Suba kan go walgi Naftali Okeyo gi Jaodelea Richard gineno go weche gi makare. Akato Vitalis Ochieng Wood Game Kari wacho ni pesa odonje gweng okawre akawa kika winj ni olauji modagi chudo nyota ok chul nyota ena chalo sadaka chiwe kanyo to in makoro pachi goli oko tenre koda ng'eyo ma in ge yoro hala kata teo minyatemo godo kinda mari emanyalo goli oko Nerika Watch yani ni kacha intie Kayole iwacho ni Joligala Obola Ligala gi kaw musmagi erokamano ahinya tin pile Nyaroma be wacho ni entiere kodwa wacho ni moko lita ahinya Nyasaye mad para piny Mama gi Pamela Kauko Gongo Katuma Rodi Kopanya be entiere kodwa e chendo. Oyo matin pod wantie kod mago mag tuke Nyakorom Gajwang' moyo keke dhi mabor.
Tich ang'wen ka tich ang'wen, wafwenyo teko mar pok mari. Ochalo like gima nasomo. To nasomo e Polytechnic. Nena najua kali tu. Kaka kora timeni. Pok pogore. Keto lere wi jogo ma pile loko michgi, obedo ohala madhi maber kendo bedo yo mar yuto margi. Tigoni inspiration ayudo kuom jo Masai. Ineno. To ipuonja mondo an be no puonja mondo an be ang'e loso. Ochoko glass, machalo kaka takataka, to wachwakogi, kasto waloso gik mopogore madhi e ute mopogore. Tich ang'wen ka tich ang'wen, saa 2:30 okinyi. Mana e Ramogi TV. Kik bai. Piny igero kod mbaka, to kaka ndalo medo sudo, mbaka medo bedo mamit. Kochakore tarik 2 dwe mar 2 higani, mbaka dhi bedo mathoth. Chieng' wuok tich, kaka wanene, chako wach maonge mung'o. Jopiny emonego omi jotendwa gi direction. Tok saa 4, Cleophas Oluoch koloni weche matimore e piny Kenya nyaka saa 7 wang'e e chenro mar chal mar Kenya. IBC oket priorities ne right. Credibility mar election chakore gi kar registration. Chieng' tich 2, Sharon Ong'ao seto i gwengewa e chal mar gwengewa. Tich 3, George Bati pedho weche ayanga ka omanyo duoko, to in japiny ibiro wacha. Tich 4, Lydia Okeyo loko ni weche ohala kaka itime, yore mag loso omenda to gi yot mar timo ohala. Chieng' tich 5, waloro Juma kod rowere. Joyce Oduor choko pach jomatindo ka omiyo gi thuolo mar kengo weche magedo chunygi. Kungo makwa Nairobi ka e Chest House student leadership kana wapingo the new funding model. Mana e Ramogi TV machiegni. Machiegni mago mag tuke. Timba dhula mar Leeds United FC e joloch tuke mag 82 Ultimate Cup kod gonde 4-2 e opija choma bang' wuok amodhi ma onge gonde. Bang' dakika 90 ma onge tim mosemulo tok ne nyawadgi, timego nopogi kod opija choma e yudo jaloch, kama Leeds noyudo gonde 4 kata Tusker Youth nomedo yudo gonde 2. Duoko makamano nomiyo Leeds loch e tukego kendo omiyo gi thuolo mar yudo mich mar siling milion 1 mana e mich mar joloch. Motelo ne mano e tuke moko, Jimmy Juma noloo gonde 3 kendo omiyo Toronto FC loch mar gonde 5 kuom oling thi e tugi kod Creative Hands, kendo tieke thuolo mar 3 mana giyude mich mar siling 2,000 ka namba 2 ma en 200,000 ka namba 2 ma en Tusker Youth to nodhi dala kod mich mar siling 500,000. So ilitumotivate pia tukajituma, though hatukuscore kwa uwanja ya unaweza vile muona goalkeeper wetu ako sawa. Kulingana na game nimepata football ya Kenya na grow because nimekuwa hapa game zote all 3 days, all 8 teams within Nairobi zikiplay, and I believe in future if to maximize in nurturing and developing talent to the infrastructures in a way that environment are fit for players to grow. Kenya Academy of Sports ne obago piem mar manyo talanta e tuke mag rugby, volleyball to kod basketball kuom ndalo 4 chakre tich 4 nyaka Jumapil kuonde opogore e boma Nairobi. Piem makamano moyudre kod skunde mokalo 30. Jotugo ma ok tin 600 e tuke mag nyiri kod yawuowi ma higi okalo 20 notemo nyiso nyalo margi ka gitemo mako wenge weg nyasi. E tuke mag basketball mane timre e skul ma Hospital Hill, jotugo mopogore no nyiso lony margi ka migao matuke to lero ni chenro makamano ni kod gombo mar fwenyo, rito kendo dongo talanta dute e pachoka.
It has been a good tournament, though we came second. Last year we came second, but it's been good, better than last year. We have improved a lot. We have a number of issues. We are rolling out facility development, facility improvement across the country. Study everywhere as a hardware under Sports Kenya and the rest. Then we have the software. So Kenya Academy of Sports is in charge of software. What is the software? Software is the skill, upskilling of coaches, and again rolling out that program. The talent identification and nurturing. You know, sports has become so scientific. Piem mandala achiel mar jomane ging'ol mar wang' to kod winjo norumo odhiambo manyore mbareny ma Mount Kenya University e boma ma Thika e kaunti ma Kiambu. Tukego mane oting'o chess, table tennis kod baseball mar jomane ging'ol nokelo kanyakla jopuonjre mawuok e skunde opogore. Weg nyasi no laro ne nyasi machalo kamano bende otigode ikruok mar tuke mag piny mangima mochan tugi dwe mar 4 kanolose lo jomane ging'ol. Charles Wetherero nonyiso mor mare e okang' mamalo ma tukego sani osechope. But these games were good, and they have helped us to range where we are, and they have also given a new opportunity. New challengers have come in the field, and that also offers pressure for the old players also to up their game. Today, you realize for blind chess, most of the athletes are students from high school. They are from Thika High School for the Blind. This is as a result of a project that we are running, where we are trying to promote chess in schools. Actually, this year we are going to have for the very first time blind chess being part of the special schools annual games. Kanye mwatike chendo maro imore nyakorom gajwang' erokamano ahinya kuom ketera mogi TV nyake giko. Neno Inas Anguka wacho ni endi Bombolulu Mombasa emoneno wechegi. Dantes Japati ntie Ligala Kabiero wacho ni jo Ligala duto gisebedo gi chenro. Pia jachung' wacho ni entiere koya Nyamasari ya Kisumu kod mino de mama Brighton. Kato Samuel Wodamani wacho ni kaka pile osebet mosa ahinya koneno chenro ni eyo makare. Wacho ni jomatatu kik jwang' jowuoth ndalo ma piny tek kama yawa ging'iye kaka jowuoth be nyalo konyore. Haya, Marian Mukasa ntie Nairobi Kasarani kaeto Lydia Uma wacho ni owuok Ngere mboneno wechegi yo makare ahinya mane kaunti ma Homa Bay. Ayudo Chieng' Kennedy erokamano ahinya. Justina Pize wacho ni entie Migori County wechegi chopo ne yo makare. Reverend Zachary Opapa wacho ni gintiere kodwa kata kamano gintiere kanyo gilit bang' wito mano mama Mikai Dolphin Achieng' Ochere mabende ne en chief officer migao mar somo bang'e nochako bede migao mar awere sirikand kaunti ma Homa Bay wachwalo otemago mag kuya ahinya lal mar Mikai Dolphin Achieng' mano kanyo yor Reverend Musa ahinya ruoth mondo nyaka oganda kaunti no ma Homa Bay kama bende nosebedo kutie. Jamadaro Chuka wacho ni entiere kodwa Koya Ndisi Kodumba emo wacho ni weche gichopo ne yo makare ahinya. Jakogelo this ini wacho kayacha ni entiere kodwa chendo kawuono nyota wacho no chopo Kisumu kendo wacho no wuoro governor erokamano ahinya. Bondo Kevin aneni kacha in bende wacho ni chike ojobed ni luwo e wach thieth. Wacho kanyo ni oimore ochopo ne eyo makare ahinya. Benana Alola Junior County Durubi Orphanage. Pastor George Ong'onge wacho ni en be entiere kodwa e cheno dia makawuono kaeto Eric Ngogi aneni kacha in bende wacho ni nyaka ne wachak chenro kama ne wachake
rameny piny nyaka sani. Pod ikete mane Ramogi TV wan bende wapoyo otie mari kendo ote ma bende ochwalnwa kwa Nyakwar Magajwang' gin mbaka mwawacho ni ok chodi, mbaka ma bende ka piny oru kendo kiny nwachak wadhi kode mana mbele. Awiti Jarodi yani Nikache wacho ni kaka pile intiere gi Mino Divonda Anyango kod Morris Okumu musebedo gode chendo. Aneno ka Nyakwar Magajwang' kasa oromo 4 e wang'e. Erokamano ahinya mikete Ramogi TV nikech sa ne wasingo ni chenro mar kaka wanene idhi nuoni chakre saa 4 na joma no kobedo koda thuolo mane ne okinyi. En chenro mabiro pile pile wuok tich ka wuok tich Nyakwar Magajwang' okinyi, kama bende imiye twak makare gi kuom jodito magwa kae. Gin twak makik bai nikech idhi nuoye saa 4 otieno kadhi mbele, nikech kaluwore koda lokruok mwakelo ni makare kacha chenro mane oni bedo koda chenro makare Nyakwar Magajwang' kendo bende wachopo dwachi mane oni bedo kod ng'eyo onjo bed ni bedo go kuom ng'eyo. Gikanye mwatike chenro ni maro imore wasebedo kanyo gi jalo Police Otieno. Hello team, mwana ni weche gi ochopo ni heyo makare wagoero kamano. Wasebedo kanyo gi bende gi director maro Alex Obado, hunini makare nyinga Lydia Aukeo. Donje piny manigi